ni ema ber ka usechako nukungo siling probija beach tu oloru kendo siling probija yu kendo ka gimonya konyo ugo eni wamanya kwa buga ngowa aguchu mar kungo no mondo kar olwok siling probija to all siling 50,000 kata 100,000 nikech ang'eni boda kudhi kao to uchulo siling 40,000 mondo mi kao boda mondo kokichul mos kidhi yolo siling 40,000 ni e grubi mo kisano riku moro to bedo ni mayot ang'o boda chande to oluorore mondo jite oyudi koro nitie moko ma programs mabeyo minyalo tim to nitie moko migo kisiasa gi eki to wakwede nikech migo kisiasa go eko ok dhi e real issue mar japiny koro kamwa mondo Mbadi okete pesa katieko en ng'iyo ni projects mage ma kata groups mage ma yudhe gi nitiere makonyogi to gi kamikete pesa manyamiyo giyud gigo eko achiel kuom gi ngima wacho ni Asla Fund ma nitie program mar sirikand ni ng'eni Asla Fund chaka ni chiwe ne ok otimne assessment malong'o mong'eni chiwe odhi kanye koro Asla Fund ido kasa moro o fund recurrent expense kata pesa mitigo pile riembo wala kar mondo mi o fund assets mag jogo eko matimo wala matindo kigero ne miyo mantie chiro ma uso wew igero ne kibanda mare ma uso wew tikonye moloyo kimiye ni odhio cham pesa ni indika otigo yo moro kaso boduoko bang'e koro gi channel e gigo eko manya konyo matindo e wechego eko manya miyo wand gi ogurre. Alright, ero kama nyako message gi Senator Eddie Oketch men Senator Migori ero kama nyakinywane ga jogo biro chopo e od Senate mondo winja ne penjo mubiro penjo gi kiny mondo wang'e kaka waluwo chenro mar tho mar Albert